kacha to koro urwako gi yo makare kendo gilose yo makare. Kata kamano in kaka achiel kuom jotenda kanise montiere gode twako kiji makawuono, ere kaka kinde mathoth uneno ni uketo balance moro maonge dewo wang' kotudore kod ng'iso josiasa gi adiera kod neno ni joma nitiere kanisa ka bende ok oneno ni kanisa onindo nyabathe achiel. Kuom ranyisi ok uketo e kanisa ka wang'e ni nitiere joma biro lemo to gin bende gintiere kod chung' mopogore opogore kisiasa. U balance yo machalo nade mar ng'iso josiasa gi adiera to bende joma obire kanisa ka lemo bende chunygi ok obedo ni kanisa ni chal ni en to koro oyiengore mrengo ma koni ma seche moko jakanisa ok dwa, seche moko en jamrengo machielo. Jadolo Yoto. Jisero kamana ahinya gima dwaro mondo awach bende kuom wach mi penja no en ni wan gi chandruok, wachalo joma e kinde machalo kama koro twewa. Gima miyo wacho ma nitie seche ma jo siasa nyalo donjo e kanisa to wan gi gombo mondo wanyise jo siasa ni mae chung' ma wadwaro mondo wachungo. Tiyudo ka jo Kristo kata jo lemo kata wafuasi ma kanisa wuoyo chien kucho ka wacho ne weuru jo siasa mondo losi. Tene ngima mar siasa owuok oko modonjo e kanisa to ngima mar kanisa ok owuok oko modonjo e siasa. Koro mae momiyo tich bedo matek ma tamo jodolo mang'eny on one side control jo siasa. Number 2, ok wanyal control jo siasa gi seche mang'eny mana kaka nase omo wacho ni gibiro ka gikongo gibolore magi hore maber magi somo verses moko e kanisa magi wacho kaka gin jolemo kaka notice gi e kanisa ka ma jo kanisa gi jo Kristo gi bogo koko matek ka yie ni adiera gi mago jolembwa kimiyo gi microphone kata mana mondo gi mos ji nikech ok otam ja siasa mondo odonje kanisa mondo lem bende ok otame mondo wach ni an owadu Argwings Yoto an aja kanisa ni to higa mabiro anyalo biro chung' lamna uru Nyasaye to doko bedo piny. Mano ok otam ng'ato. But kose migi thuolo magise miyowa pesa moko matindo ni waluoko go kandho to pacho lokore pesa go chalo gik mokete ndalo ma wadongo ni wacho chalo gik mokete yath moro kata gimoro maloko pachi kore kia kuma ne dhiye. Mae kama chandruok nitiere. Joyce adoro mondo wachni to e chandruok kanyo Yoto kar pesa kanyo. Kar pesa kanyo Yoto nikech iwacho kanyo makare wang'e ni mago gin handouts wang'e ni thoth josiasa kata jotelo kelo e kanise makori wacho acha gi dhogi ni seche moko miyo moko kuom jotend kanise loko pachi kose migi pesa moro makare to ere kaka kanisa winjo bed ni draw the line makato bedo ni kose kelnu pesa kanyo to pod uneno nu keto jotelo gi e orindi maliet mar mondo mi gitine jopiny e yo makare ahinya te counties magwa mag Nyanza mondo bed kod telo makare. Jadolo. Very simple. Joyce, ere gima tek kanyo. Gima tek is only one thing. Eni jogibiro kaka moro yudo ka wan gi kech, wan gi dwaro mar pesa. Omo wacho ni kanisa wuok ma odonjo ang'owa. Kanisa wuok modonje piny. Makoro kanisa ni ei piny otimo gik ma piny dwaro, otimo ka piny dwaro. Miyo ka ja siasa ni osekelo pesa, to dwaro mondo mi koro ja siasa ni mo kontrole koko ng'eyo ni seche go pod onego chung' ewi ngas mamalo mo oyom ja siasa mo bed kamoro ma ja siasa ni ok nyal mako bade en mo nyalo mako bade ja siasa ni koywayo kabiro malo. Tawacho ni jo siasa gi mako badwa kose donje kanisa wa, jo siasa gi mako badwa kose donje liete mwatele, jo siasa gi mako badwa ka wase donje functions. Omiyo the compromise is there makaka inyalo tieke pod ok yot ahinya. And then kanisa bendo pogore into two. One gi aside makamoro nyalo yudo ka ji odonje siasa ka koro dhi siasa ni to gi kawo thuolo margi magi yiengore kuom jo siasa. Then jomoko bendo dong oko ma iluongo ni the radicals. Now joma radicals gi koro ing'iyo gi kaka rebels. To jok ma oyiengore kuom kanisa imiwacho ne joma lemo ne jo siasa. Bas kori nwang'o ka jogi wuotho ka ji osepogore. At a house divided cannot stand. And my kind of problem nitie, Joyce, I'm telling you. Kiwacho ni mano e kama problem nitie. Bende nitiere kaka kanisa sani winjo bed ni chung' motegno mar mondo mi kata bedo ni nitiere gino mosemiu to umedo wacho adiera mar mondo mi jopiny bende kik wuoge kanisa ka koro giwacho ni